Tonocheng. Duond bura mar ODM timo welo margi e kach ng'od bura ma Ugunja, welo mano chakore okinyi ma kawuono kendo dhi nyime e kuonde go ombulu mopogore opogore. Nyaka sani chenro no dhi nyime e yor kwe ka jo Ugunja biro manyo jatelo mabiro chung' e yiero madundo gi duond bura mar ODM e yiero mochan tarik 27 dwe mar 11 higani. Watudore gi jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko mondo omiwa ler mathoth. Biko. En odiochieng' mane duond bura noero mar ODM owalo mibiro time welo mar jal noero mabiro fwadho bendera mar duond bura noero e yiero madundo ma Ugunja kae. Ka rakruok ma kamano nokelo kanyakla jochung' adek magin Moses Omondi ma bende nomondo luto kura mare e kanyo ero miluongo ni Siror, ka nyawadgi ma Joseph Alur to nomondo kendo luto kura mare kar saa 4 e kanyo ero miluongo ni Nyasanda, ka nyawadgi machielo ma en Frederick Zedbi to noluto kura mare e kanyo ero miluongo ni Simer. Kama giduto gin kuonde luto kura ma bende nopuodho kod duond bura noero e kar chung' od bura neri ma Ugunja. Ayudo kinde mar twak kachiel gi moko kuom jochung' weko kendo ma e gima giwacho. Thuolo ni mokwongo naduok chama maro mar ODM kamano makende. Gini en gosa. Mamiyo jo Ugunja thuolo mondo yier achiel kuomwa jogo mochung' mondo bi kwadh bandera mar chama maro mar ODM. Mano mokwongo. Mar ariyo bende naduok IBC kamano nwach kosa mwachopeni wasechako the process mar yiero mondo Ugunja koro finally obed kod the second member of parliament. Yes. So mar adek bende adwani mondo akwa jogo machung' kodo ni sama antie ni koro jopiny ma koro nigi thuolo. Yes. To decide, yes. Ok en gima ichuno. Koro waugo to wagolo Moses kura. Walado na kwe jogunjo bed kod kwe gitu kura maber. Nwach bang' odiochieng' ma kawuono ng'at achiel mabiro timo nade adwani akaw thuolo ni bende mondo agero kamano ne jodalawa the voters ma Ugunja constituency mar biro oko mang'eny, kata bed nitie challenges mancho umiu nokong'isu kata kuma udhi time voting, you still manage to come out. Adwani assure you ni wasetimo mang'eny kwaluwo gimiluongo ni kaka voting ni dhi. Wang'iyo bwan wang'o nang'ono chenro marachni olose go party itself. So we cannot actually say no, jomoko no. Your party emo mess up. Because mokwongo dhano vote guy in our polling stations ma onge kata register. Number 2, joma kunde ma dhano giketo kunde bigoche mang'eny moriw to kong'is voters ni moriwi ni inti dhi gocho kure. Man already is a bad thing. We had followed this up, ne wase gomba kani, ne wase kwayo ni giyie gikete kati radio, gikete kata newspaper mondo jopiny ong'e ni gibiro gocho kure. To gitamre nyaka 11th hour. Nitiere also polling stations moko makata jikia. Voters wegi kekta ni mondo ACK church ne kanye. Kiging'e bana Pulwan. To kuonde migoche gi bende ng'eny ji wegi manene omi thuolo mar mondo okelgi otamre yapo. Gitamre yawo stations gi mondo jopiny ogo ombulu. Sama center koyawo onego beni timang'o. Onego bedi ng'ato koro goye ode kose goye kure. Pore kod jochung' gieki bende ayudo kinde mar twage moko kuom jopiny mosebedo ka rito kuom thuolo noero mohew higa achiel mondo mi giyud jatendgi bang' kama ne en jaod bura ma Kaeri Opiyo Wandayi wal kaka jatend migawo noero mar teko, kendo gigolo pachgi kaluwore kod chenro noero madhi mbele odiochieng' ma kawuono mar luto ombulu. Kaka wan Nyasanda ka waneno ka piny ber, waneno ka piny osekawo kore yiero ler, yiero yom. Woi marandere matinde yudo gini mane kaka wanene wan mine obedo jende lakini tich totire maber. Wagonu erokamano jo IBC gi jo ODM mantie tich ber. Keche kae jogi gin jowa gite, to ka gin jowa gite jogi ochung' e party achiel, gichung' e party mar ODM, to mak mana ni ng'at achiel temidwa ni mondo yier. To ana won kaka nya Mombasa ana nigi yie ni aja party kendo an ja ODM, jalo mabro kalo gi party mar ODM ema abro support kaka ja ODM. Bang' chenro gi duto mar luto ombulu rumo e kuonde gi kata kuonde luto ombulu moe 30 e kar chung' bura ni ma Ugunja, igeno ni duoko weko duto ichwal kachiel nyaka e magawa ma Savana kama duoko mogik idhi landi kapok piny olil odiochieng' ma kawuono. Abiro medo luwo ni kachiel gigo eko matimore Ugunja kaeri, ka ok kamano ka penjo machielo naluwo kachiel nyaka e studio. Ne Ramogi TV Gold County ma Siaya, an Steve Biko.